Sirikal oyango ni piny Kenya osendiko ripode maheo 200 mag mach mamuoche bungu madongo pacho ka mosekelo lal e Aluora moheo heka 1,500. Kanolose kinde sidha yanga nyamburko mag kedo kod mach e log tich mar tend bunge. Jatend Migao mar bunge Edan Duale owacho ni piny France omiyo piny Kenya sir mar nyamburko kachiel gi ndeke makende manyasani mabiro konyogi e fwenyo muoch mar mach kod kido mar mach kinde manyasani. Jabetri mar piny France piny Kenya Arnold Sike owacho ni gin kod chenro mar medo chiwo sir ne piny Kenya e kedo kod mach mamuoche bungu kachiel kod kedo kod lokruok mar kor lwasi. So we are pleased with the equipment, the training, and the execution of this project, which has enabled Kenya Forest Service to successfully suppress wildfires in many of our community grazing areas. Apart from this equipment, we also have the drones that we shall be using to detect any illegal activity going on in any of our forests going forward. Starting with Karura, where close to between 70 and 80,000 Kenyans visit every month. Ufaransa na Kenya tuko pamoja kutetea mazingira na kupambana na mabadiliko ya tabianchi. Hapa ni mstari wa mbele, ni hatua ya kwanza kwa mapambano yetu ya pamoja katika kupambana na moto. Ninajivunia mradi huu Forest Fire Management Project unaotekelezwa na Ufaransa na Kenya na ambao unachangia kutetea misitu na mazingira yetu. Tutakuwa pamoja Ufaransa na Kenya kwa kulinda mazingira. Oswayo no temo kabisa. Koro wadhi yue moro machuoko dogo chemenyin bang dakika matin. Anno kusorote magwari adeka uchiel nono kaendi maendi Steve Oburu kane uyawi beach ochena neno Ramogi kan wan gi Alex Kamumbo kachiel gi Simba nyaka dani ero kamana